Kamati mar od bura mamalo marango weche mag thieth oyango ni pod nitiere pek e yudo thieth e ute thieth mag level 5 ne jotuo ma bende thiedho to dok pacho e bwo okumba mar SHA. Jakom mar kamati no Laktar James Nyakal oluwo ni kata doko ni sirikal mamalo timo chudo to jotuo ok nyal yudo thieth e yo makare ka koro chuno moko kuomgi mondo chul omenda maching kapod giyudo thieth. We are out looking at a broader issue. The issue of the fraud is one. The issue of the debts owed by private LTs is one. The issue of how are the systems working. That is creating a lot of problems. So we are in a fact-finding mission. We'll be in Homa Bay today to look at one of the hospitals that was mentioned. Wechegi bende nosir kod jagoro maduong' mar riwruok mar lakteche Laktar Dennis Miskela kanyakla kod jakom mar riwruok mar ute thieth mag ji giwegi Laktar Branley Shenga kachiel kod jagoro maduong' mar riwruok mar jochiw thieth kata public health workers Mano Brown Ashira. Laktar Miskela ne owacho ni midhiero mathoth osekwako okumba mar SHA nyaka ne kete e tim. From the word go, we said that SHA as was conceived had some problems, and sometimes very disappointing when I see the politicians and the MPs tweeting like all of us or doing press conferences like all of us, because they are the people who made the law. KMPDU gave a 25-page document of why SHA as was conceived was going to be problematic. The wind that is exposing the chicken's tail is blowing from behind.